Jokenera tich oganda mane ondhi kendo bang'e we thuolo wacho ni bongi magi kod jomoko manonro magi pok oyang malong'o. Giywak ni gin kod luoro kaluwore gi bedo ni nitiere jogo ma indhiyo to gikone ikwanyo ringregi ka osenegi. Kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango lero, riwruok makeyo ratiro mar oganda Kenya Human Rights Commission wacho ni ji ma ok tin ne 69 osekwany ka otho bang' ripodgi wuok ne gilal. Bob Njagi, Aslam Longton kanyakla kod Jamil Longton mane ondhi tarik 19 dwe mar 8 higa mokalo e kar dak ma Mlolongo. Koro wacho ni gidak kod luoro bang' jomoko ma gichichni gin obila luorore kama gidakie kendo siko kaluwo gi otieno kod odiechieng'. Since our release, we have been trailed by individuals we strongly believed as security agents. On January 5th, 2025 at 6 a.m., I noticed a black Subaru Outback KDP 044J. For days, the car was parked near my workplace with 2 occupants, a man and a woman, inside at all times. The exact vehicle was also seen surveilling Jamil and Aslam Longton on multiple occasions. Luoro mar Njagi kod jowetene en ni nyalo ndhigi e tielo mar ariyo kendo ngimagi ok ni kama ber. Giwacho ni gisegoyo lipot to sendo obila to nyaka sani onge gima obila osetimoe. On January 29th, we reported these surveillance incidents to the DCI in Kitengela police station. However, Aslam, and in the presence of Jamil, was reporting the surveillance. A police officer at the station assaulted him. The incident was reported to the OCS of Kitengela police station and the Kajiado County Police Commander, but no action has been taken. Anyuola mar Justus Mutumwa kaachiel kod Kalani Mwema mayande ondhi kendo yud ringregi chieng' mane ogai mar obila Douglas Kanja ochopo e doho mar lero kama rowerego nitie. Bende wacho ni gisebedo ka gidak kod luoro bang' nembni moko gochonegi kanyisogi mondo giwe luwo buche mag wedegi mane ondhi ma olal godo. Giwacho ni joma gochonegi wacho ni ponono gidhi nyime kod loso ewi lal mar wedegi to gin bende gibiro lal miru. The caller warned me that I would also be forcibly disappear. I soon realized I was being followed both on foot and vehicles, often at night. This surveillance intensified when Inspector General of Police Douglas Kaja and Director Criminal Investigation Mohammed Amin Wadio account for the brothers' whereabouts. We found his body at Nairobi Funeral Home. I received a call from number 0778 23 49 70. Someone who claimed to be a police officer. He told me that my brother was in Lamu and would be released that night. However, he also wanted me to keep this information to myself or risk my brother heading up in mock. Kaluwore kod riwruok makedo ne ratich oganda KHRC, oganda maromo 89 selal godo, ji 26 pod inono ndachgi kama nitiere ka ji maromo 69 oseyud ka owito ngimagi. Kwayo margi en ni mondo ket aput moyiedhi kendo mochung' kar kende mondo onon ndicho, lal kod nek mar oganda jo Kenya mapiyo kendo nyisgi ni gin ng'a giri mandhi oganda mondo kawnegi ondamo mar chik. Bende gikwayo doho mar piny ngima International Criminal Court ICC mondo donjre wach ndicho kod nek mar oganda jo Kenya magiwacho ni ok en mana midhier ma pacho ka kende to mar pinje mamoko bende. 89 Kenyans have been enforcedly disappeared, but as of today, 29 are still missing. 63 Kenyans unlawfully lost their lives. We demand an immediate, independent and transparent investigation into the cases of Bob Njagi, Jamil Longton, Aslam Longton, Justus Mutumwa, Martin Mwau, Steve Mbisi, Kalani Mwema, and all other victims and survivors of enforced disappearance. Kenya human rights violations are no longer a domestic issue. They are crimes against humanity. We demand that the ICC take immediate action to investigate and prosecute those responsible for these heinous crimes. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Kanyaga, kanyaga.